maber Nyasaye omed rite mos na wuondre gana agone mos makende kuom tho mar wuode gi midhiero mokale od thieth manoterie Regana ema nyalo nyisa diera gima nonego Regana jaduong' obed mana gi kwe duto Nyasaye nyalo iwacho ni jotendwa mani piny luo gi jod bura ma Kibra Honorable Mwalimu ochung' gi wuon Regana kendo oyud ratich wuode iwacho ni nyingi Fred Osuru kintiere Dandora Anno ka atino nyako kelo iwacho ni kaluore ka obila tiyo gi teko modhuro kuom jopiny nenore ayanga en chik manomigi kod jatendegi iwacho ni mani pachi asomo kuom ote achiel kachiel. Good morning Sharon Anostin Ngiela kawuok Oyugis waol gi nek mapile yawa sirikal dwa telo ne jomage ka ji to gitieko tekama ote machielo Eric Munwango iwacho ni weuru dhi ng'anyo joluo remo waseulo moromo tho iwacho ni tho ero kama na inya aparo ni wuon Regan bende mamoko mabende nyalo duoko kaluore koda ote mabende jopiny oro kaluore koda ratiro mago maga ojende mabende ise obila kuom teko mathoth mabende negi tiyo godo de bed mane agone ma joma wona pole gwero kamano kuran kanyo gima nyalo wacho en mana ni nyathi osetho an gima nyalo time onge keche kesno be king'iyo gino bero be neno ogoye gi bunde to wacho ni mago gine machon mago sime machon to ng'in kidhi mago sime machon koro an ma kaka nyalo dhi ko nyathi kaka nyadhi ke ma kaka nadwaro kaka nyadhi ke mondo kasi ke koka ng'i kaka kes monyalo kawo bang' nando gosuru penyo ni ja mbunge mari mani wacho ni Mwalimu Peter Orero nek beni chung kodu bende usenene pokwana koko no paro dhi nene nikech koka na dhi wuoyo gi nitie bwana mono Otieno Mila na dana dhi los kode mondo koko tere kum ten kony mane madiher ni nyikwara mge jongo chiyo ne motelo ne ik mar wuodi menchien tarik 26 manodo mar abiriyo ni ok mana kony kaka pesa manyalo dhi go kanyo ji manyalo chama magini ing'e mana jaluo ng'ini nyaka kanyo nyaka ji chieme yani nyaka ji time gimoro amora sanduk ni kanyo kech ji to nyaka dhi ji mang'eny koro bills mar hospital mago be nitie alafu nitie kuonde manole pesa joma nomiyo mano be ni wadwoknegi mana chule muchari kigole kitimo bero gi transport koro en budget no ng'eny ma kigo kwan ka ji koikore kabisa ochopo odhi mana 700 gini kuch kwago kwan ten magima chopo 700 koro mano kaka nyaiki nyathi mane kony madwaro to koro kedwa kony nikech ang'eni koro kony to koro tenre kod omenda aparo ni thuolo nikech koro mae okang' mibeni nyalo kawo mano mar chuo namba ni samoro mar iwacho ni mar oro pesa mar mondo mi gikonyi mana mapiyo namba ne 0710 86 82 60 nyingo bani mawuok Jojo Yare iwuok Jojo Yare koro ne jo Msamaria mang'won iwacho ni manyalo dwaro oro ni omenda aneno kanyo ke na 0710 86 86 60 nyakoro mgajua ng'ane jogo eko mabende diher mano mar konyo wuon Regana mano mar timo kopo ne wuode chien tarik 26 mano mar dweni ojiero intiere